Kwadhi mbele nyakwar Mgajwang' e kinde ma twak e kind Kenya Kwanza kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhiyo e nyime Bomas of Kenya. Penjo maduong' medo nyuolore ni to bende twagno biro nyuolo lemo moro amora ne oganda jo Kenya. Twak ma nyaka sani osekelo liet mathoth ka kamiti mano chalo ma onge teko mag ng'ado wach kendgi owuon kopogore gi penjo jodito maggi. Walter Nyambaga leronwa wuoth mar twagni kaka nochakore kod mago mopondo manie twagno. Bomas of Kenya, tarik 15 dwe mar aboro 2022, mane en jakom duol mar IEBC Wafula Wanyonyi Chebukati ne olando William Ruto kaka jaloch e yiero 2022. Ataro mar geno mar riwruok mar Azimio e kendo ka ema ne koth ochako chwe nego Azimio. Bang' juma achiel, ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga e kod okinde mag Azimio ne ochopo e doho maduong' mogik kod ng'ur makwedo loch mar William Ruto. Tarik 6 dwe mar 9 2022, nyingile mar Azimio ne osim bang' doho kiro oko ng'ur margi e kendo puodho loch mar William Ruto. E kindego, e pogruok ne medo yarore matut e kind jo Kenya. E kata kamano William Ruto ne ochuo chamo omuom e lap mar tuke ma Kasarani, katend Azimio to ne okunjo pache. Bang' Odinga ne owuok e pinje ma oko kendo chomo lap mar Kamkunji, kama ne olando ne johera mage ni ok oyango William Ruto e kaka jatend piny. Ka mane ng'anyo ochakore godo. Ng'anyo ewi pek mar ngima, rochruok mar yiero ka Odinga ne dwaro ni mondo oyawne mbui kata sava mane okone ni kod dwoko manyiso ni ne oyombe yiero maduong'. Azimio ne oluongo ng'anyo mokwongo e kama oganda ne ochopo kendo wach mane okelo rakruok e kindgi kod obila. E kaka ng'anyo ne medo mako mach, jo Kenya ne wito pesa kod ohelni, e ka jomoko ne wito ngimagi, to kata mana jofwambo bende ne yudo hinyruok. E kuom thuoloni duto, jodito mag sirikal ne orido lakgi. E odhiambo mar tarik 2 dwe mar 4 2023, jatend piny William Ruto ne ogolo lendo mar yie loso kod kweth mag Azimio kokalo e od bura. Ne okwayogi ni mondo gichung' ng'anyo ma bende ne chano odiochieng' maluwo mano. I urge my brother Raila Odinga and the opposition to call off the demonstrations and to give this bipartisan approach a chance for us to take the country forward. Bang' seche 2, e tend Azimio bende ne olando ni gichungo ng'anyo margi kendo gichiwo thuolo ne twak. We acknowledge Mr. Ruto's olive branch for a dialogue on key issues raised by Azimio la Umoja. To us, this is a positive development. Azimio ne owalo ji 7 ka Kenya Kwanza bende ne owalo ji 7. Kata kamano, ywaruok machielo ne okwako kamitino e kama Azimio ne kwedo welo mar jaod bura ma Eldas Aden Kainan to kod okang' mar bago twak kokalo e chik mag od bura. Ka Kenya Kwanza bende ne onyonore ni jaod bura ma Pokot South David Kosing ne en achiel kuomgi. Azimio ne odhi nyime kod ng'anyo. Mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Bang' winjruok bedo kendo wilo Kainan kod Dido Raso, kamitino ne ochwalo listi mag gik mowinjore twagie e kama Kenya Kwanza ne dwaro ni mondo ochuog duol mar IEBC manyien, rango chike matego twech maromre kod pok mag omenda mag NGCDF, e chuogo apisi mar jalno maketo sirikal tesre, jiwo arita kwe kod timo lokruoge ne chike masiro ng'anyo kaachiel kod chike matayo lando dwoko mag yiero. Azimio to ne opedho fuong'o pek mangima ne jo Kenya e timo nonro ne yiero mokalo, e chuogo duol mar IEBC manyien, e tieko donjruok kod duond buche mag siasa, kanyakla kod rango weche mag telo kod chuogo kiewo. The IEBC question is a common issue to both teams. We have discussed and we have agreed that it's one of utmost importance and we'll prioritize it. Kamitino gi sani ni kod midhiero madongo kod matindo, e ka thoth jo Kenya neno ni onge gino maduong' ma twagno dhi kelonegi. Wasomo rieko kuom jolony Kamukil Willis Otieno leronwa ka bende nitiere olemo manyalo wuok ewi twak mar Azimio kod Kenya Kwanza. Koro kapo ni obet ni ji owinjore e bipartisan, ni josiasa oloso margi, to japiny to ngima omedo bet mare matek. Dibet wach matek kabisa. Japiny nyalo kata kwedho gino mawach ni wan kendo wadok mana e ng'anyo, kwapogore gi josiasa gi. Nikech ok onego bed ni bipartisan en mar yudo lemo ne jotelo to japiny to hinyre. Wapenjo ka thuolo mar dweche 6 oromo koso en mana yor kweyo mau mag ng'anyo. Ngire Collins Odote mar mbalariany ma Nairobi ne kod paro mane. Ok apar ni nafas no ngeche kweji to nochunore. Ngeche kata gin ineno ka gikawo karibu jumbe 2 ka ging'anyo ka ok gidwa yie kata ni gino watime oko kata iye. Samoro mano muhimu mondo ukwong uwere gi tugo ka kata udonje ang'o udonje e dieri. Ineno ka tugo mane gichako ndalo mag gineno omiyo sama koro ne gichako adieri to ging'iyo ni by the way gima odwa wacho ni duoko ne ok otimore nade ok yot. An gi pacha an gadier ni kata bang' ndalo 60 kopo ni giwache e yo malong'o to ok gidhi miyo ji duoko te. Kata kamano, midhiero mar omenda osenene kamitino kendo kata kar bago rombe ma Bomas of Kenya e seche moko ni kod penjo kuom ng'atno magibandho omenda mag romo. We will seek from Parliament support in terms of finances and facilitation. We can seek assistance from well-wisher. The condition only is that you do not give us any contribution with conditions or you tell us which direction to go. Wapenjo kapo nono sirikal nyalo keto omenda ne twagno. Onego bed ni od bura ema miyogi budget kendo ema miyogi pesa. Mara kapo ni nitie ng'ato ang'ata madwaro konyo chenro ni, onego ter pesa neno kong'ado go bura, od bura. Odhi godo e bunge, koro bunge ema fund gini. Tabu sani ma koro nitiere en ni kigolo pesa mar sirikal tidhi nyisi ni dok e ang'o? Idok e BBI. Ma koro sirikal be ok ogolo pesa. Kok igolo pesa mar sirikal to joma nie iye, jok mane BBI berne gi jok mane BBI rachne, sani koro gin e agulu achiel. Ni aya, wachako gini to pesa to watimo nade? Waonge godo. To seche moko kamiti mar ji 14 nenore ka jomoko yulo ne burano kendo ok chopie. Konchiel chunygi onge wachni. Jo konchiel to ji wacho ni samoro wateme wawinje ka ji nyalo winjore, ka ji nyalo wuoyo. Nikech kata kirango jok ma jo Kenya Kwanza okelo, ok gin jok minya wacho ni gin thuondi ma korgi kocha. Iyudo ka gin gi wajumbe ma eka noyier mokwongo joma dhem dhem e siasa. To korka Azimio ne gikelo thuondi maggi, jok minya wacho ni jomotegno. Gin tije mage ma tend kweth manok kod mathoth e od bura e timo ne kamiti mar twak? Nikech wach ni jogi owinjre oko mar bunge, to nyaka ang' giter e chik moro e od bura mondo ong'adi. Poni twak ochopo kod paro moro mar dhi ombulu mar paro, gin ang'o manyalo timore? Nyalo bet e wach moro matek matin, nikech kaluwore gi kaka kisomo judgment mane doho maduong' ogolo ni popular initiative ok onego bed gima jatend chakore gi jatend piny, en gir jopiny. Kapo ni obedo kamano, tibiro yudo ni ng'ato nyalo penjore to kendo mukeloni to ok en gima onego bed ni un unyalo kelo. Mae gima onego bed ni en mar japiny. Un unyalo mana kelo loko chik kiluwo gi tieng' mokwongo mar parliamentary initiative cha. Kamitino owuon bende ywak ni lwetegi ogore atege ne ng'ado weche moko matek. These are not our issues. These are not issues of anyone. We have to consult from time to time so that each side of the coalition is able to take an agreed position. They do not, we don't take them by surprise, or we do not agree sometimes in excess of our mandate. In fact, kipenja wuon to en Ruto gi Raila wuoyo ema nok girom wang' gi wang'. Gitiyo mana gi jogi mondo owuo, ok ginyal wacho gimoro amora mopogore gi gima jotendgi odwaro. Koro emomiyo kata gin bende nyaka ang' gidog mana chien. Gipenj joka ni to inene nang'o? In parie ni kapo ni Otiende odhi owacho gimoro ma jakom ok dwar mondo oketo bundie ni ma to ok timre. To bende jopiny ni kod geno e twak ma kamano? Sama ng'anyo timore, kiweyo kata lal mar ngima, ji mahinyore gin jo Kenya te. Nikech chieng' ma ng'anyo otimore, to otimo ang'owa? Ok wayud pesa mokalo. To an kwayona en ni jowa manie bipartisan, jo Kenya Kwanza gi jo Azimio, one ni gima gitimo ok en tugo, gitime gik mabiro konyo ji. Ka gichako wuoyo e wach mar cost of living, mano e gima dhi pogo jogi kata ewi mesa kae. Nikech jakom osewacho ni en ose reject proposals mane Ker Ruto kelo mar medo osuru. Jakom owacho ni mano gima ok timre. To mano e gima japiny bende wacho ni gin wach mar medo osuru ni ok gidwar. Japiny koro dwa rango ni to wachwa ni Jakom biro yie ne Ruto koso Ruto biro winjo wach Jakom? To mano ema bo amua kabe jopiny biro yie gi wach bipartisan kata biro tamre. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro mogo ripot mar Walter Nyambaga malo.